Makamano. Mantiere go. Aya, erokamano. Koro ichok maber. Erokamano ahinya. Aya. Sawa sawa. An koro wadong ka tiyo tije ot. Ojika. Akawi yegi mau pachela dia. Ai, Obure. Anti. Ancora gli dico Obure. Mera iyude. Obure kende. Obure kende. Aneno koromo. Nacha. Wanne watimia. Wanne lakini. Obure telo tuan kanye. Bange. Obure telo to. Bange. Usiepna. Obure. Ya usiepna. Anyalo paro kinde mane pod wasomo, ing'eda na mako mbele to ini mako chien. Omero obure gi ji ng'eyo. Inyalo paro kinde mane wago opira. Aparo maber. Ini da gol, kana jatimro nade? Namo chika jalulu. Aneni. To mipira moro mano shot manogocha. Shot nogo wangi koso nogo dogi ya. Okiparna. Chanduago laka mona magi choduago abarach. Mari omero obure we paro gik machoro omera. Kuri wijo. Abire dukanika. Niti gima dwaro. Mokwongo Gik moko an go ka obure. Timne ya. To sikari be lingo. Skari bel nyawasi skari bel nitie. Bas. Skari bel nitie. Koro belno pangna ugol na oko ka. Kamano. Obure to tinde in kanyo. Itimo ma pesa ro. Ne. Ka mos mar joloka. Ka. Tin maloka. An loka. Ai. Uge macheso. South Nyanza koso. To puro. Awo ni wuka ber. Adugo mana ka. Nikech chief. Adwa kawo ka. Chief idwa ni kawo. Kamano. Bas, mano. Ma. Kamano. Mano pesa di. Ma akawo 4,000 gi 500. Mano yot. Mano kisekete tayari kamano. Ng'eyo ni onge kuma kano nyalo wuok go. Yang ni luor di kono. Aya, sawa. Koro, timne ya. Ngano be lungo. Kok kamano panga na. Aolumo. Udhi pango na maneno ka. Wanya pango ni moko. Kamano 12 madongo ka. Loso bele. 12 Madongo. Bel. Kamano. Kamano. Koro, togi salad. Salad. Salad unuli uparo ni lita madi maromo koda kalure gi wach mar corona. Corona ni? Ki pango ne lita madi 20 kata aparo kata. 120. Iro kamano. Gol lagi oko. Iro kamano. Koro Gigi akelo ga kila sani. Kamano. Okma. Mano. Kamano. Ma emi dwaro. Mane madwaro. Okay, sawa. Obure kawuono to bani ichopo koda gia maber gokinyi mang'eny. Iwinjo. To timne ya. In be. Samugolo mago. Mad soda. Yai, to nawasi kiloni game na soda moro kai. Obure kamna kamna. Baba game ni. Kamna soda kada wani watiyo kodi. Kamano. Obure ndago mang'eny. Waya kamano. Ima do maduong' koso matin. Obure kaka in go osiepo ok imiyo mama maduong' omera. Yawa gogo kiny. Kamano. Miya mama maduong'. Obure. Ma kaki timo ni koda maber manade waya. Iwinjo. Made umir kano mocha de. Ya. Ana yaw ka gilaka. Obure ditegno. Ne. Lako yaure go. Sipana moro an go kany. Kamano. Koro. Ja pikipiki ere mantie kama chiegni. Jo pikipiki nigi okang'eni wanya yudo gi nade. Jo pikipiki nigi kijende moko kinene oko kanyo gamni ja pikipiki moro. Aneno ja pikipiki moro biro. Koro apenji. Mago te wacho ni gin pesa di. Koro ma en siling 7,000. To ma 4,000. Obure gigi biro siling 10,000 gi wiye. 10,000 gadi. Ok wacho da. 10,000 gadi. Mano tin. Koro luor na kodgi. Luor kodgi? Luor na kodgi. Okay. Koro luor na kodgi. Koro Nyawasi okay kau lagi dia. Kamano.
Obure. Koro iwinjo? Awinjo Obure. Gik makao go te. Jari kachiel. Idhi kao pesa. Soda ni bende wiye kanyo. Apenji. Obure wuyi wadwa. Ichako koda nang'o no gokinyi. Koka uso. Idhi tusiepa. Kik irid chunya wuyi wadwa. Ing'ama an wasomo godo. Makinde mane wane sikul. In ni bet chien. Kana bet mbele. Kana kao namba 1 2 3. In kao namba motimore nade? Machien. Namba machien. Donge ni mako kanyo. Kanyo to nang'eyo. Pogruok donge nitie kinda kodi. Ing'e gima watim? Waherre ahera. Donge kinde moko ikopa mekopo nyaka nyinga. Donge nami. To wawinjire mondi. Korka gowi to kik waherre. Waherre korka mipira to korka gowi kode to kik waherre. Ai, mane kaka aneno ka gigi dhi ti. Omeri winjo. Pesa nino, adhi go ni go dabo, ngata go ni go triple. Obure. Ing'amo mondo ira kuginyi, ma ine miyanga. Ma soda janyieo ni. Soda ne amadhe to opodo nyaka madhe mana kisigolo na pesa. Okanya madho. Achaka ka ogowi achaka ana una chaka. Kiki bet putra baka. Koro gigi, wawa jangwari kosetuena. Abe, kani kachiel bibi. Tonge wach. Lakini kik timre marach. Aya. Gigo te otimre maber. Kamano. Obure telo to. Kanyo. Kamano. Neno kamano. Kanyo. Omero Obure. Nini machiegni mimi video. Nega diso redo. Kaluore gi wach ma winjo kuwacho. Apinjo kuno ba. Nana jatelo, nana kitwakruok, nana uwacho ne kende. Uwinjo. Mokwongo kauru mos mohaloka. Warwako. Kauru mos mohaloka. South Nyanza wacho niya. Jalauka, anamka. Kende. Kendo kiparu, gine ndo kendo gine. Jatelo malongo. Kamano. To uwinjo ka penyo wacha nang'o? Piny weri. Iromo ka diere. Omero we nyiso Obure. Omero Obure. Ineno kwen kati. Obure. No Obure. Piny weri. No Obure. Chief. Mani kima dhi mbele. Gwenge gite. Magi kuonde ma agoyo tiap. Magi munda te. Kanam kocha. Nokaimbo. Nandwa. Tumachalo koda manade. Apenji. Ini luongi ni ng'a? Owino. Mama uwi luongo nang'o? Wa. Ondiek marach. Tura. Naten ka wuon. Nyathi chalo gi wuon te. Kang'ane iti. Kabisa. Maki kendo kore mekao. Mae mokao kita te. Tapenji. Ini amo niang nang'o? Ai. Gimuchamo onge? Ne. Okadwa ni nyam niang iwija. An gi pesa maduong'.
Yawa nyara. In ema iluongi ni ng'a? Lucy. Parna ni mama ucha iluongo nang'o? Nyakisumo. Okay. Mano chula kacha. Ai, yawa nyithindo chalo gi wuon. Nyathi chalo gi wuon. Ne it nyathi opedhore mana ka it liet. Ei, nyara. Apenji. Udi nade dala? Mama boriti maber. Kawuono ing'eni awuok ka abiro dala. Korono kawa kata mana tuoyo kiyal del. Ikileri kod wuodi to mano duchieng' na kene kod wang' wuode kode ni na kene kod mate timo na. Kata kamano. To gima ng'eny. Yae, kata giketa chifu, gini chife be jomibade. Koro ka chife jomibade, kata mana gowi ki. Yawa gowi. Koch nyaka chul gowi masekawa mang'eny. Kaka ineno awuok ni, e kaka biro ot dala. Koro adwaro ni nyis mama ni baba biro. Kone ni wuoda wendo biro, iwinjo? Olos chiemo biro kanyo. Dhiyo. Yawa. Nyathi chalo gi wuon mare. Ne nyaka wuotho na te. Gimora amora mantiere e duka obiro go kae. Ngano kelo, mo kelo, ane gik moko kelo ma lakini chuora ni beber. Kaparo no kela gigo nuwa dhi chamo. Nikech dakane ka en gi paro mar yawo duka, ok marach, lakini kobiro nyaka penje ni kikela to kelo magao. Kose di bed ni nitiere wach moro. Masira kindaki makwara. Ne lokore mana lwang'ni. Lakini wanto ne okwaneno, nwawinja winja. Kik ng'ato chukia tuo mano. Mar ariyo, gima ng'eyo, ng'ato wang'. Jogowigo kobiro kuoma, kata tho anyalo thonegi. Kech ang'eyo anyalo hold, breathe, for 50 minutes. Ka aling'a pi, achalo mana ng'amo tho, to upa migoyo, to kata ng'amo fwenyo. Na tho to timore nade? Onge. To ka giwena gowi, to mano kora timore nade? Sechege machiere. Ok yot, lakini Nyasaye kik timre marach ni kaka nadhi, kaka tho negi no. Na thought adhi abia chuth. Mano to dang' bed na matek. Wadhi dalana. Yani nyapiko ni kochopo ka. Nyapiko ni bonge hadiye. Ngani bonge nabi kode another Fourth World War. Yeke Third World War to kadwa ruoyi. Mano to corona nyose kawo. To koro Fourth World War nyapiko ni biro ng'eyo na nyathi jatuok tije tek. Kendo mako kaneno kipiki wang' nong'eya na ng'ama chalo nade. Ai! Apano biro. Wadong piki yawa. Do tem, kata do mula ma nichiga be kata no sok kumoro. Nyathi odong'e na ng'ama nade. Ano ka chitine nyathi dhako wadwa. Ok anyal tiyo ne kata matin. Mokwongo an ong'eyo ni kung fu style. Kinde mane wadonje kung fu. Ne wagoye magabone Kisumu City. Akia, Diaboro lwa. Pande yote, Diaparo lwa. Ano kayot. Hino nung'e na ng'ama nade.
Masi an aonge okinyi. Niche kadhi e piny. Kata sani wanyalo mana dok kodi e piny. Aonge gokinyi. Oyo Obure, an ok awacho ni in gokinyi. Kata an bang'e na aonge gokinyi. Pim mawacho ni en pim ma ng'ama dhako gi ng'ama dichuo. Dhi e suptal tipimo gi mondo ng'i chalgi ka ginyalo yudo nyathi. Ne, Masi. Wach miwacho wach mar osiptal mondo dhi opimgi ka be ginyalo yudo nyathi. An aber, mokwongo ng'e niya, an kod mine mang'eny oko ka. To Kata Obure, an aoli gi weche ni kodong' gi weche ni kanyo. Ana kwaya dhoga. Maka dhoga? Maka dhoga kwayo to koro gibi. Wa, apenji. Mama dhi nade? Mama dhi nade? Ing'ena wuoka dong ineno kaka wuokni? Ane. E kaka biro dala kanyo kaka wuokni kaka biro. Iyuda dala? Ayudi orwaki bende. Orwaka? Orwaki. Ai, nyara. Abiro mi pesa ot kanyo, winja? Abiro mi pesa ot kanyo. Dhia. Dhok kuoma, magi dhok te! Mago dhok te! Wuoda cho! Niga be kora seneno, ok awacho ni gweng'ni tane matiape. Obure koko tang', to chief ane mamae. Koko tang', magi nyithindo madhi riedo mane toka. Obure cha be dhi luwa mane toka, to gimiya kora, tadhi direct